Kawadhi mbele kod weche matimore counties mamoko ni obila e county ma Kisii osechako timo apedha mar mako achije moko mosebedo ka geto dukni mag M-Pesa e boma ma Kisii kod gwenge ma Keumbu gi aluorane. E kuono mane otimore Keumbu, tipo mar wang' dede nomako mine ariyo kaluoko wuon duk M-Pesa omenda maromo 94,000 e dakika mathwis. Luo nonro mag simbegi noyudogi ka gintiere gwenge mag Mulot. Jailieta nigi mathoth. Mapil tarik 22 e kar saa 5 gi dakika 18 gokinyi, tipo mar wang' dede omako miyoni kadonje duka dusruok kod M-Pesa maidore apaya ma Keumbu Keroka. Kirange gi mabor, okinyal ng'eyo ni ojakuo. Orango kibeti ne marabur mana kaka miyo mora nyalo timo. Ne okong'ere ne jauso e dukani ni miyoni en achiel kuom grup jokuoge mageto dukni mag M-Pesa mar luoko gi omenda magitimo go ohala. Nosenono dukani odiochienge moko motelo ka koro oduogo kaka customer kong'eyo ni wuon duka ok dhi bedo e kindego kendo nyithi wuon duka ema nitiyo odiochieng'no. Tipo mar wang' dede nyiso ka osero nyathi manyako ni mondo omiye simu kowacho ni odwa wuoyo gi min nyathino mondo giwinjre e wi bei gima nodwa nyiewo. Ka ine simu kanyo ne oketo namba manyien mondiko ni Safaricom Official kendo miyo ranyisi miyo machielo mane rito oko mondo ogo nambano. Wuon dukano dhoge pod omoko kaka nolalo pesa ne minego. Kagitiyo gi nambano, jokuogego nogocho kendo jiwo nyathi mane nie duka mondo ornegi pesa mar medo float margi. Kwa jina akasafe namba ya 0722000000 ambao ni ya Safaricom, na baadaye aliambia mtoto kwamba ameniconnect kwa simu, alafu kuna mama alimuongelesha kama mimi, akamwambia kwamba achukue pesa kwa beauty shop na ya hoteli. Tipo mar wang' dede chak nyiso kamiyo mar ariyo mane ni oko morwako long marabuor donjo e duka kuom dakika matin, gimiyore signal, giwilo bag kaeto giwuok. E kinde mane giwuok, duka nolalo omenda maromo siling 93,965. Wuon nyathi mane nie duka wacho ni mine ariyogo nodok kendo e duka no tich abich ka gipenjo wach kibeti kapok gilal kendo. Eti fraud yetu inaenda chuna chini, sasa ndio mtoto akapaniki akaenda akaweka. Na sasa wakamwambia afinye simu nayo pesa zingine zikatoka kwa simu. So tuliripoti hiyo kesi kwa DCI Kisii. Hizo picha zitakapoonekana yeyote atakayejua huyo mwanamke, tunaomba kwamba kesi tumeripoti iko under DCI Kisii Police Station iripotiwe ili waweze wakapatikana, na pia ndio tupate usaidizi na pia wasiweze kuibia wengine. Tipo mar wang' dede tango such miyo manorwako law marambulu. Luo signal mar simbe nyiso ni ene gwenge ma Mulot, kanyawadgi ni Kahawa West, Buore, Nairobi. Ne jogo ma jokuogegi osekalo kuomgi, ginyiso jowetegi obed motang' ne kastembe mabire duknegi. Na tunaomba watu wakuwe macho sana, na wanawake wao wanatembea kila mahali, sio hapa peke yake. Ni kama wanasunguka Kenya mzima. Jailieta, Ramogi TV. Nyakora Mugejongi report mar Jailieta emadwan wadhigo de yueyo madundo kata kamano asoma nemo